milungo ni spreading kata medo ji ariyogo ne at least mondo mi wabede gi jok mani trusted people jo opposition be nyalo medo jogegi mondo mi IBC obed gi what we call at least ok ni obedo passion in their decision. Egimo mi onentiere kwayo mar additional of 2 commissioner. That has not been done. Nitiere wach maduong' any living standard kata cost of living ni a 10-point agenda. Kawuono bejo piny kamora mora ma intie nyikora mugeja iwinjo ni siling achiel kata siling be nyalo medo ni gimoro king'iyo gi 3 years ago compared to 2 a year ago. Be nyalo ng'iyo ni siling mano koro wawuoyo e gima winjo be ni 10-point agenda wuoye. Onge japiny mano wuoyo ni awa cost of living odok chien. Piny pod tek. In fact, piny omedo bedo matek. Wawe uru wuondo jo Kenya. To namba 2, adwa ni mondo mi aduok do. Jubilee administration, William Samoei Ruto was the deputy president. Jalup Ker. Koro kwadwa ni mondo mi wa scrutinize Jubilee government. To kauru William Ruto makawuono lamo kaka en mesia mar piny Kenya. Mondo mi ukete enbe ukete terse e Jubilee government. Nikech kwadwa wacho kata in kawuono, it is only that you don't have a public duty mar bedo cabinet secretary of interior, then you will know the intensity kata sensitivity ma the ministry ni godo. Okinyal wacho ni Dr. Fred Matiang'i nokotimo his public duty. In fact, the most successful cabinet secretary in every ministry he attended to and Dr. Fred Matiang'i. To kendo kwadwaro mondo mi Kenya dhi nyime wabede gi systems mar working. So you could look kata king'iyo Oscar gi deep inside in it only that kawuono gi chiemo kamoro kata gineno ne sirikal ber ging'eyo deep within Dr. Fred Matiang'i is the